ji nitie ni luok iriti tuo irwaki. Luok nanga ni rito tuo irwake ijipanga kamano. Nyocha jomoko jaod bura ma Rarieda Otiende Amolo noloso wacho ni ma en ichiemo kowadu. Chiem piyo piyo ma kata kong'isi ni awa wuogi tiwuok kiseyieng'. Ikaw piyo piyo iwuogi. Milly Odhiambo nowacho ni sama oluong ng'ato e date to ok odhi gi lepe duto. Odhi pod opimo pod en sa pimruok Dr. Mark Matunga. Sani Kenya osebedo gi uhuru kuom higni malawo 62. Kendo wan kaka oganda wasebet kwarito ga arita, warito ga arita kendo mana kaka iwinjo Okang'o wachone. Kendo amor kikele kawuono. In fact kawuono ing'e ni mwaromo e ratil mokwongo. Yes. Waromo ga mana kwan virtual kucho. Seche moko manyo kaka odirna gimoro. To alal ne virtually. But gima timore en ni wantiere e gima iluongo ni sirikal mar Manywanda. Constitution mane wayudo 2010 wacho ayanga ni nitiere pesa moko, thoth pesa dong' ne sirikal mamalo ma en chiegni ata malo 85. Mana 15% kende ema dhi e counties. To wan wasebet ka warito kaka oganda kuom higni 62. Ma ma bende manyalo paro maber ni ma e sirikal mokwongo morwakowa ei ot. Gima biro monowa yudo gik mowinjo wayudi en dholuo ma koro iwinjo Fred gini wacho, miwinjo kiwacho ni kia ni Mile wacho, miwinjo kiwacho ni kia ni Otiende Amolo wacho. Ka isedonjo ei sirikal ka, to gima wayudo to wakaw mondo water odhi oger pinywa. Kuma ayiego gi Fred en ni wahore uru mos mondo mi wakaw gik mwanyalo kawo okelnwa dongruok. Raila ok ofuwo maniwinjo kowacho ni sani nyaka wariwre gi Ruto mondo mi wayud gik mwanyalo yudo e sirikal. An kaka antiere e mrengo mar president mar UDA, ang'eyo maber ni 85% ni mantiere kani nyaka wadonjie wakaw kaka nyalore. To siasa masani nitiere ni ok en gima wendo. Siasa ma Kenya ka ok ni sani koro ka oridore. Kenya ka en bang' kosego ombulu moyier ng'ato molandi. The next day ji ochako campaign. En aena na campaign ma kamano seche moko warwako sufuria e wiwa, waweyo mano, wachako wadonjo machielo, waweyo mano. Sani koro wadonjo e yo ma koro iwinjo ka giwacho ni wabiro gi lepwa, ni waluoki, warwaki, kaeto wabed ni wakichore. Onge kuma wadhiye, onge kuma wabiro tere joluo kendo. Sani ma wantiere e sirikal ni, wakaw akawa mwanyalo kawo, nikech sani mwan gi kom mar pesa. Pod idwa bedo kanyo ni ikichori. Ka intiere kom mar pesa, pod idwa bedo ni ikichori ni itimo ang'o. Ka intiere kom mar stima, pod idwa bedo kanyo kikichori ni itimo ang'o. Kaka Dr. Raymond Omolo nitiere e arita kwe, pod odwa bedo kanyo ni okichore ni en gi nanga moro moluoko ni pod orito mabiro cha. Ma sani ni ema wakawo, wagero go gik mwagero, gik mwasegero wagero. Mabiro no wabiro neno kaka timore. To bende iwinjo Fred, kik wakik it jothurwa ahinya, nikech waketo gi seche moko ni mana hope ni geno geno. Kanye kuma ayiene Jakom oweyo ga weche moko mineno ka jogi oolowago ni kia ni wan ODM party, kia ni South of Sahara, kia ni North of Limpopo. An akia ni Limpopo ne en county mane. Gima ang'eyo ni wantiere Kenya ka. Wawere gi mago mondo mi wadonj e tich mar kelo dongruok ne jothurwa. Weche moko mag South Sahara gi kia ni River Limpopo, mago to oaye, mago aoche ma ok nitiere Kenya ka. Wang'e ni dongruok mwanyalo kelo e Kenya ka ne jowa. E seche ma wantiere e sirikal ni, nikech ma wadiko jowa. Wadiko kata mana jok mantiere e sirikal mondo mi okelnwa dongruok. Sani akoro Ruto ni Migori. Kuom achiel gini na ata malo 85 ka. Nyaka wayaki ayaka, wajak ajaka mwanyalo jako. Waket kanyo. Koro mobiro manyo bang'e no to ubiro nyisowa ni en mane. Okay. An atiyo gi masani.